Greg Manya koramga jwanga mi weche motenre kod somo. Onge wach mar keto jopuonjre e bans mopogore mar miyogi hola ka duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo HELB. Wach makama HELB olando lokruoge mopogore mabiro bero lai manyien mar siro somo ma idendo ni Student Centered Funding Model. To kaka Simfros Okinda lero, HELB kod University Fund onyiso geno ni siro somb jopuonjre higa manyien dhi bedo makare kaluwore ni sirikal dhi jiwo budget makamano. Lai manyien mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kara Student Centered Funding Model osebedo ka kelo wich bar maduong' ne jonyuol kod jopuonjre ahinya wi gima iluongo ni banding. Mayande keto jopuonjre okenge mopogore ma ulombena ma japuonjre ka japuonjre onego yudi kaluwore kod nyalo mare. Duol mar HELB koro lando ni wach mar keto jopuonjre bans koro gol kaluwore kod ywak mosebedo ka ichwalo kod jopuonjre mopogore chakre ne yang laino e higa mar 2023. We no longer have banding. So what happens is that you are scored 0 to 100. For example, the lowest upkeep is 40, highest is 60, isn't it? So if you get 0 to, let's say, 10, the lowest, you get 40. You are guaranteed 40,000. And then, depending now on how you graduate that, you'll get your upkeep between 40 and 60. The highest, when you have 100, that student will get 60,000. Monari maniloso ero makende ko jofwambe wa Naivasha kata kamano lero ni wich bar maduong' marocho tijegi en gowi moyo bilion 40 mag jogo motamre chulo hola manegi kao. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109 were able to, actually their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and you remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students. Gimalit endi jogowi matene gino kinde lakteche kod midusa kato bedo ni ma e omenda mokonyogi e idhongas mag tich masani gintiere. 20% of doctors and accountants have paid. Engineers and lawyers are the worst. We are talking about 22,000 engineers to date have not paid their loans, out of about 30,000. And lawyers from the outstanding, we have financed about 26,000 lawyers, and 18,000 have not paid their loans. Kamano bende, duol mar Universities Fund mochung' ne chenro mag chiwo scholarships na jopuonjre olero ni somo higa manyien dhi bedo manyangafu kaluwore ni sirikal ochomo jiwo budget margi. As I mentioned, our physical space, the funding is not sufficient, and therefore in the last financial year we had a funding gap of 9.6 billion. This financial year we have an additional funding gap. But I just want to mention again that from the conversations that we've had, this is going to change. In fact, if you meet both myself and Mr. Monari in the next 1 week or two, we will maybe be changing this slide significantly because there's movement that has happened. Jopuonjre kod jonyuol ijiwo mondo med keto maino margi e chiwo nonro makare e obok mag kwayo hola kaluwore ni mane kaka HELB biro nono omenda ma japuonjre ka japuonjre onego yudi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Manandalo hapa gadek tok kopo mugik mar Prime Minister machon e pacho ka